live cheno mari mar Rameny County ana chelo kumia wut luo mako bire cheno kamari kagolo pache to wachi ma onge luoro kama kano wacha diri maduko wacha ni Haron chopo samoro mapintaka enya madiri kende emanyalo golo kamora chiel kwa sodo kamoro nyime migosi audio gada and the titles matota jarita tiro mar Oganda jaked ne ratiro mar Oganda jadwa ratiro mar Oganda gigi mogere dek mopogore kachiel kod jakom jodak ma Kisumu County chiel kum yewuot luo mane nitiere ka weche ne tek poge diktie kendo gimek sure ni Kenya kairi obedo e line ero maber chendo mari mar Rameny County Kisumu County de nade weche rite kwe Kisumu County ne kachiel kod moko mathoth e tipa chiel kendo Lolwe TV nikech gini en marwa chendo ngaudio gadi nade so urito yie muna chak kod wach ma ka gombo go mpaka ahinya court ruling mar judges abich dieri in kaka jakena tero mar Oganda kod jadak ma Kisumu okang'eyo koda ni siro BBI ben ahinya kod ok ni sir pachien mane jaduong jo Kenya Haron kongo jo Kenya nyo dwaro lokruok mar katiba Kenya uye ni katiba mabe akete mbele nanu en katiba ma very progressive to kata kamano tie funde moko ma jo Kenya nyo diher mondo ketie lokruok aburo ni pokni wuotho ma onge katiba nyaka nene but mano bro ga baga ti matienda yes to ruling mar court bende no yiere ni lokruok mar katiba en gima jo Kenya ne gratero mondo bedie kamanye kutwoe en process yes be no lower process yo mane waluo kwa dhikanya yes koro yorno imanyo kutwoe ni nitie ne wangado kur yo omiyo okwa chopo gi yo moko lore to katiba ok dibedo katiba ma unconstitutional bele so adwa wachi ni nyaka ngwa mimna do luor nikech en e katiba nogono en momiye teko mar ng'iyo yore machalo gi mag katiba so anyalo wacho ni jo watendwa duto anya neno ka prime minister wuoyo neno ka Kenya mang'eny wuoyo to ne giyie gi duoko mar doho kata kamano nyogi wacho ni tie kuonde moko mabe jo doho korango maber so anyalo wacho Haron ne accept and move on ne wa accept ni doho nyo wacho ni process nok ni kare yes and nyaka wa move on mabe jo tendwa duto sa wacho jedunga audio gada iloso kagima Kisumu longone philosophically talk ichalo ngama loso ewi lony man malahinya duog nae japiny michune kaka jakome chande gini no moro koso gini hinyo wache ni aisuru chawo pukore wadhi uru mana bele japiny ne dwaro lokruok mar katiba yes to kata ne japiny dwaro lokruok mar katiba to chike mawa ki institution mawa mwa keto ni mondo rang kaka gigitiyo to nyo kong'iyo kaka ne warengo gi gino kaka ne wadhire to no koyie gi kaka ne waluwo yo manyo luwego and nyo koro giwacho ni okonyal dhi nyime nyaka wadogi yo maber kendo waluyo maber ma japiny nigi lit koso ma japiny nigi lit and of course yes en mana kaka dhano ki expect kata ni yudo nyathi yes dwe mabiro kata dweche ariyo mabiro kata dweche 9 mabiro iseneno signs ne nyathi biro then kore kanyo gimoro timre chuno ni nyaka ibed disappointed kendo samoro kendo disappointment man later chuno so mane the position ma Oganda waniko ni Oganda disappointed the larger Oganda ok nyal yie gi gik moko te Haron kata wan mon kunde joknya yie kodwa 100% but yes. Thoth mar Oganda are disappointed nyalo ji gimoro thoth mar Oganda ok no yie wadhi election gi chike ma ok loki jokednero tero mag Oganda weteni e thoth margi Kenya mangima wacho ni katiba miting'o nieri ber no kunego loke ini wuoni kelo ne katiba nieri bende pachi maiye kaka muluora audio Oganda
iparo ni noromo sa mar goye matin. Aaron, idea maber, a good idea kawacha Yes. Kisumu watu wawache kitu. Yes. A good idea must be one that gives room for improvement. Onge idea manyalo bedo ni ber to lorre ma ok nyal medo bere mondo dhi nyime. Yes. Katiba ni ber. To samoro sami ber ne ero tiketho bende orachi ni odni wameduru bere. To ka musitiye kiti kono koro od cho wito sura ne manade. Ai dak kane kasane. Yes. Dak Kisumu. Yes. Donge Kisumu ga. Yes. Donge ti mimuko. Yes. Mimuko moko nyo ji dak dak. Yes. Mabe jogo nyo pod nyalo dak kaje kata higni 10 kulego. But chuno ni nyaka muke mondo tim nade. Olose yo makare. So Yes. kata kane katiba ber kako ber. Ober katiba ni nitie kata sidienje ne moko mwaluongo ni some articles ma Yes. katiba ni mapoko mu ma ja Kenya poko tiyo ga Magine pod gibeyo. Dina put the bag. Even, especially in the Bills of Right, Article 19 all the way to 59. No chapter more protected. Kendo is the biggest chapter in the Constitution. And the mutimu ratiro wate, obe ratiro maskulu, obe ratiro mangame, obe freedom media, obe ratiro mora. Ni Bills of Right chapter 4. And awa wacho ni osemiyo wateko mang'eny. And seche moko wawuoyo kata katiba ni bende kirango wawuoyo nikech articles mantie. For example, Article 3 of the Constitution wacho ni ja Kenya mora nyaka uphold nyaka respect or uphold kendo defend the Constitution. Makineno ka ng'ata ketho mano to nyaka wuoyo mamiyo wateko momiyo wawuoyo kata gi police nikech chik oyiena ni nyaka wa defend. Yes. Kaka police. So the same chik moyieno under Article 3 no. Kidi other article, for example, work pick mar police. Kidi kaserango Article 3 moyiena defend, uphold and respect. To kidi mar policemen the Article 238, 239, 244. Mabende kore mede yudo kaka police onego tiye the same constitution matino. And therefore, ing'iyo kama iyude teko, ting'iyo gima teko wacho ni mondo itimnade. Kwa bire principle of governance. Yes. Ibire Article 174 mar the object of devolution, Article 175 the object of devolution, ibire Article 232 values and principle of public service, ibire Article 201 mawacho kakonego watigi pesa, the principle of public finance. And there are several manyalo wacho gika. Those are progressive articles in the Constitution. And the Constitution further goes and says, Yes. all institutions, obey state or non-state, gain under civilian watch. Japiny mora Yes. nigi teko mar timo Mar oversight. kendo ng'igi. Emomiyo Article 1 wacho ni sovereign power. Yes. And in fact, Kirango, these other articles 10. That sovereign power is retained in all articles, provisions of articles. Lawyers will Article 255, Article 275, all those things. Ogole a sovereign power. And sovereign power no ongadematain. Okay, this is some delegation. One you delegate in 3 arms of the government. The judicial, the legislative, and all this. So still, Yes. They depend on those delegated constitutional officers, the presidency, the assembly, and all that. So, mane kama wanti. Police moro yande nokona ni audio gada no ene okiri ma okosomo chik ong'eyo chike te kendo nyalo yalo gi kendo kege kama loka live chendo mar Rameny County migosi audio gada uchope chike mateka yenye maseche moko nyalo chuno mondo mibedi koda ka gi katiba mari piny mondo mi in bende ikol. Iwacho ni Kisumu igero to seche ma igero katiba to samoro be nyalo muk ng'ato ma inyruok bedie. Kisumu dhi nade jelo? Haron, Kisumu and 50-50. Yes. Anyalo wacho ni lake ma Kisumu nigo kata lake ma osebeti gi telo masani. Yes. Anyalo wacho ni Osodo to dach. Osodo to timore nadi? Odach. You see, ng'eni pesa kirango the negativity of pesa eka pesa ra. But can positive Obera nikech kama inige se lake kimedo duru is a plus than kiguli. Yes. So I would say in the state Kisumu and the positive, no, depending on
kakirange. You see, nikechi mawa expect makware yote kakilo no kaka Kisumu ringo. Gipogro. So nitie koma ringo maber. Taro nitie koma ringo maber ok dhi maber. An nyaka wariewi ekwa yud duoko maber moriwo. Koro kaka jadak e Kisumu County kendo jakom e Kisumu County, ber gi rach mane mang'eny? Kinko wangi kata kabiro tiyudo ka ji odich Kisumu kuonde kere ting'ne ringo and all that. Mago tich matire manyaka wayiere as whether gitire from which fund or from where is another issue and Kisumu timre nade. But then how the geographical area matijno tire ibiro yudo ka en a very small percentage. Maka debe ni tire Kisumu nikech kirango Kisumu mwaluongo Kisumu O, mano Kisumu O, mano Kisumu West kucha, mano yes. Kisumu, yes. mano Kisumu O, Kisumu ting'en koro rewo wate. Ibire Nyakach, yes. ibire Kano, ibire dhoudi te ma wan go Kisumu. Tire marom. The answer ma jogo biro miyi yes. ni ok otire marom. Giwacho ni samoro ginene town to ok dok ginene. That is what they are saying. But migosi Audi Ogada, adieri baduk ma Kiswahili wacho ni afadhali inege to atero mare to meye monya kwa mi governor ma Kisumu County entire lokruok manitiere Kisumu kairi town kiwuotho nitiere gik moko mabeyo mang'eny mineno katimore, lakini king'iyo rai kata mana ng'wech ma gigi nchane ringo godo be pod ne ng'wech chande speed moro mantie chiene kairi ma Kisumu ma ilosi muko ka igero ka chande be speed no pod nitiere. Aaron, speed ne ma wacho ni mwayuako. Yes. Nyoro neno one of the board members moka do mention oro na picha mar ndiri mamuro ka tingli okwa. Iwinjo is very pathetic situation. Yet titi. Kiwinjo kaka contractors yuak. Kenyal ignore yuak because the situation mantie whatever daka wangi ni yuagino ni githoro mar. Kiwinjo johala yuak ni yes no golgi kendo sebet kagin oko nikech ni loso kundi mamoko. Aaron, king'iyo the games tem wasebedo king'iyo gi and watch TV ko kwan very careful to at the end of it wabiro yudo ni wadok back to wanyadok kuma nwa chande kech rang chichwa for example. Yes. Kanu kile johala no pound, and in fact up to now it was a plus as much as some of us disagree with the kind of modern kakane governor himself for wacho no. Yes. No duaro the kind of kiosk no wacho no digolo na kind of kiosk Germany man gi sola man ga ngoma you don't think so kana angu chichwa pogre matin gi gima ne wa expect Gima no par. but then and a good thing. Yes. Ni jowa kuro yudo kundi ma ginyalo timre na ginyalo loko ala but king'iyo most the objective momi ni goro chuchwa ji no nego beni wuok e ndara ji biro kiwuotho Kisumu sana ji ni street ko so ginti. I don't want to give that answer. Gin ji use street ko so lawruok ma pick up to gango orumo ko senti empty. So are we achieving the objective? Are we achieving the objective? So yes. Mako are some of the issues man ko kwarango maber. Yes. To nyalo chopo. Another thing is look nika chok wawuoyo kaka jok moluongo ni right holders of course gain right holders. Yes. To wan gi jomiluongo ni duty bearers they remain duty bearers nikech gichamo pesa wa nikech gitiyo and therefore NTO mondo mi wa ket on hold on whether really be gitimo the application. Look at Kachoka. Yes. Stoch Kachok and Kirango the amount of money was segolo wotaka no kanyo kitero siataka kuri man lori ka uselinga alfaberio trip ka trip kigo kwano no tibiro yudo ni taxpayers pays to pay nikech kata kadona no kele to kele on behalf of the pay. You know, if you look at the concept of the fund manuke KUP Kisumu Urban project, the aspect of it was to improve the livelihood of Kisumu residents. That was the primary objective. Momi of pesa di no biro to improve the livelihood of Kisumu. And no kid kunemo nego ginuti
yes, there is lots of sanitation timango keto barabara, all these things. Bana penjini atamalo nono nyaka par. Inyalo chinike meje Kisumu ober nyaka. Kapoka di atamalo kata nyaka par. Yes. Nyo aneno ka chairman mar board wuoyo kage de kibuye wacho ni kibuye duogo in the next 60 days, which no wacho ni by December, by November, which is 6 days, kibuye uno wani dumare watch the 90 days. But kirango samane imungu kibuye mani igo migo luchicha ne igero Kisumu kibuye grofa the modern ne igero chiro dunga yenye molo Africa kama ngima. It was to be the largest market. The story it was said the get story. Mano are not my words. In the record. Yes. We go to tell aron kada one mo kan mo ajo ka dunga record. Yes. Kibuga ka kendi page ata koka. So kapo ni kibuye ji do ki kaka enja. To gimano wachi no poko timre maler kaka no timo timre na. But I want to appreciate whatever little is a plus. Eke kane idi kibuye no chon ki wuok tok supermarket ma penja kibiro kibuye kiwuok tep jakidojo kibuye chiro kama usala ne ni chuodho ne kama vile dati makinyo ndende Evelyn nyisane nyaka tielo mokongo mar chendo dieri mangi kar ka jirodo ko nikech achiel kuom gige ko bene ywak ne rita kwe ma Kisumu County kane go duondi piny olokore rita kwe sani ber koso ber ywak ne road blocks ma Kisumu no se goli koso podi polisi je kama ne obende transport atimore koso podi live chendo mari mar Rameny County migosi Audi Ogada wache kaka en wache ne Haron ochopo sa manyaka wache adieri to wache na adieri tere gik matimore Kisumu County mabeyo kata kamano ngwech magitimore godo masamoro odwa rengo mosa ahinya inene nade ma en Lolwe TV. Chendo mari mar Rameny County wendo na migosi Audi Ogada wago toche gik matimore gwenge makaluo Kisumu County ka chiero koda gwachinero mar BBI bende machano chungurege chande no selose chene kaja chande ori kadwa penjini atamalo mar nono nyako chiko inyalo ker dongruok mose timniri nade kaka japinye Kisumu County be uneno ka oselo ngimo kaka nego loke en adier ni nitie gima solo Kisumu and kaka piny mona mora mitimo do kana bedo jopuonj so the morality anyalo miss to get facts, but in my own opinion ngato ne gira teche anyalo wache ni kore kawan kwa dima ngenya inya to kore kawan ni inus mar kamono odhi tiende ni kaino batayan kore kawan ni beach in my own rating. Yes, kore kawan ni beach nikechi karango time frame mano mane onego bed ni wan go fees mar 5 years. Yes, tarango kama koro ndalo wicha boro ora period kechi by June awachi ni by May next year parliament nyaka bedi so wicha day kapokote mana. So it's not a question of August. Yes, it's a question of the beach
oknyal kad. Yes. We can't go with the current MCAs, MPs, a couple of years by extend like my parliament. May 30th, the parliament is dissolved. So that's 8-9 months. Okane ka wanyalo kwarengo speed morning. To kwane wanyalo chupo atamalu pila buru. Mal kaka waxo kinga nya temo iru pila buru nya tema dia A+. But anyalo wacho ne things are not gikmoko crane kipimo and speed amawacha pimo gi speed manyimu go gikmoko speed manyimu go gikmoko nyoni malo aron nyoni malo makata pogre kaka korigero because ne wang'eyo ni speed no ne nitie nikech ni dona ni ready yes matingni ni ready contractor ni ready and therefore nyaka timamo so I'm comparing and my argument is based on that. Yes. The speed man is to the speed makorigedo igero KISUMU pogoro niti koro kinyal convince yes we what they on the right path what progress well but the speed no or gi kaka not him around I would say no we are not doing it as per the speed money. Kailo say timo gikmoko speed monego betimo godo gikmoko migosi audio gada in gi ywak ne speed ma polisi keto godo roadblocks e Nyanza ni mala hinya ywak mari sichopo kanje aron oganda nyaka ng'e ni waduto kaka jopiny wana boche yes and jopiny chiko yie na kata ka sand goro nyaka mask ni ko yuda ko ka ume gota dimne sa origine to nga matera sel no bende ni semchi mo ni gutia go yes samuteri sel yes maka en boka to chike gi okoloso kiloso los gi jo Kenya mineno kanyo koro yuaruok nitie kata kod kidwa no loso chik no gima yuta hinya. It's not a simple thing, it's not a decision mar ng'ata achiel. So anyalo wacho ni Nyanza waka chike ma police onego tigo moloyo kaka rito ganda pogre areas mamoko mag region mamoko Rift Valley, Western Kenya, Central Coast wasewuotho kuonde gi wuotho pile, especially when it comes to issue mar roadblock. Wadwa they go Nyanza waka roadblock odwa dhigre ahinya but around dhigruok neno be ok nyal bedo problem ahinya ka gitiyo tich monego giti. Wan gi miluongo ni police manual ma wacho ni kirango thoro mare mar 16 chapter 16 okelo gimiluongo ni traffic on the roads. Police manual wacho ni wonya nyaka opogo gigo tieng dingwe. Yes. One roadblock mamano keto physical barrier mi cheko go either jamaundu motimo gimoro to ringo kata gik madonje piny yo mokni ka moko lo chik makare to wan gi gimiluongo ni traffic check. Yes. Traffic check ka en kama mitoka chung'ie ticheko mitoka, cheko insurance ma mitoka, cheko tile ma mitoka, cheko light ma mitoka, jok muting'e gari, mano waluongo ni traffic check. Yes. Then one give traffic point. Traffic point to end kaka moko machunga Kisumu boys ka monego rang ni flow of the vehicle. NTN ni flow of the vehicle konega chunga acha mitoka dake pirareyo. Nikech gari moro de otimana. Yes. My kaka fund police manual maketo kane ange de so go yetingi wache no pogo dienge go tieng dingwe nyase wacho dide koro dong gi speed check mama no marangwe yes mama ndo ko raringo anyono gari speed mier gi pirareyo koro gin sidien ja ka ngwen so kirango jo mabiyo ilmo ka penji ni police manual ne yudo kar kanye pia ilmo ka penji koro kingeyo gi yaro yes tibiro yudo ni police ok teach kalore gi police manual mawacho police manual kanyo idhiye chapter 5 ma chapter 5 no wuoyo gimiluongo ni ethics mar police, ethics and integrity mar police ma
Inse and mano is driven in the constitution waro chapter 6 mar the constitution mabende bue ethics mar ja piny mora mora to mar e mar police ka and chapter 5 iwinjo is copy paste from katiba mar yes mangiso ni police nyaka be discipline police nyaka wakre police nyaka timango police nyaka make sure no ko then ibire police manual ni chapter 10 awe iko enka ginyalo gini ka wangi tam tinyalo some kili wo chapter 10 mar police manual no wacho no issues of corruption o wacho ni police okone go solicit okone go take any bribe okone go take any advantage kum japenye yumora mora kuti manos police manual woyo and therefore police manual ni or sum up issue mag traffic police kaka their primary objective and prevention of accidents. Prevention of accidents and controlling traffic on our road. This is what is defined again. And yes. That is what Okawajo and the Mane Kamapanti misconception. The functions of the traffic police or the function of National Police Service as a whole, they have a duty, they have a responsibility, they have a mandate to execute, and therefore and I would be very mad because gigitema somogi nisa ni police ni teach when they go teach kudimo poro several units, one police several units, in fact in units cheko. My traffic is just one unit of the police. So gain the duty. But Kamakoro duty give the Maraj and Kamakoro give a check when and police, for example, Kia Kurti the Oseria Mano is and Kama almost 40 kilometers. Ibrahim police CHAL, Kariambo Jopinica, Gijogi, Vijata, Ibrahim police CHAL, almost 40 kilometers. Kanya Kabondo Thurua, Ocho 40, the one the police say. One police di road block kiwuok nyaka Kisiani ya chagina ng'wen kane poko chakore kichopo Wema nitiere Kombewa nitiere ikalo matin mane mwawacho kidonjo mane mwawacho police obedie ndara police igronyo Ndori nitiere police obedie ndara police obedie ndara because up to some way in the law podo yini police to manage in fact kidie National Police Service National Police Manual kidie National Police Service Act 2011 section 54. Then the police regulate and control traffic on our roads. So Chicago tank can care. What we are saying, need to bend the game of money go get to bend the number. I'm going to carry on number animal. I'm going to go get him. Oh, only what me make one haro. And me amapia kuja to police ngiomne lueti yokonge mitoka lueti emotimonad jokombewa to nigi lo moro ma ichwoego te kwanye jokombewa nyocho kuro bang'e nyago komune aseka to kanile yokana nyoru nyandalo in fact chieng manchika to kanyo manjum accident volunteer and been 90 mago e picha accident to kama ngine je mane to kama ne ogore matatu to kama KDA cha an kola nyaka picha ka kutumu matatu no ma ka pia yudo kata ka pur joma ne kanyo go tepone ka. So mane teach prevention of gimanina no timoreno mane teach duo ne police and mane mwawajo ni can they stick to that mondo gi check metokini mondo what reduce accidents as mwate mogi. Remember kid Kisiani gi ka ina no kaka turn out mar accident ni mar ji topile pile to kata mna bridge wa makoro jo wakelo makasagam yes ogro wali to nyaka karango mondo me wa reduce ukech mago gik mwanyalo ge. So magi mo we around, it is not the question new we are at war of one at war the police and chiko tiyo the same kaka tiyo kama chie we muda wendi mokario kairi koro chakreka nyaka wakiura nyisi chakreka nyaka Kisiani kataka nyaka Bondo odogo bedi ki police road blocks edi. The standard Tana expect between Kisumu because Wakao ni Maseno police station. Maseno police station no man Maseno the police either unit or Gilunga ni and point kada Gilunga check kada Gilunga block to be the CHAL between here and Maseno. But keep medo giba Kisumu boys go
nyalo bedo kendo moro kama onego bed nitie jam mang'eny ahinya ka ng'eny aron ma bende should not be more than 3 roadblocks between here and Lusaka. Should not be more than 3. Lakini kikwanogi tibono ka polisi be bro should not be more than, and they are in agreement with me. Mineno ka sama go ko TikTok git dog page. Yes. I'm sure do tera gimoro migosi Udi Ogada. Okawachi ni kiny kata chieng' moro Udi Ogada nobed maonge to chieng' moro Udi Ogada nyalo dhi malo makoro ywak mar japiny ni ng'ato donjo wuoch mari. Bi nyalo nyiso japiny ni mae kaka monego bed ni ng'ato luwo. I don't give me ere kaka ndiko gik mindegi ma polisi winji madana moro be nyalo tendo abanya te. I don't kisero tiji. Yes. Like when you came in kidonjo michapo bede media ka ne standard mai kisane, you know. Kisero girito suda kende. Remember ni high school KISUMU, but experience to quality mama. Imede udoka. Yes. Even I've built my experience on for a long time around achako issue mar advocacy ni kano otera jela and I was arrested. Osetera jela de mang'eny, yani okno tuya no record of twitch, but detention no police tama ni pura ikana kanyo na open. Come on. Yes. So I went at one time notera kodi agagutino yauna jela gutino sare. That's the truth. I remember notera court sachet news muna spora madam mane prosecuted on spora utkenda mana nai tutuyeta mtoka moro manilungu ni Mariam iko nai oyam jela gotieno, and I was there for 21 days. I was there ngechino kel gimilungu na affidavit mane affidavit no bedo sworn in ngama very dangerous makoko kana kanye to piny moko. So while I was there I got 3 categories of people, in fact more, but 3 na pay. One, very innocent people. Jogo manajela kacha to gimane getimo bunge. Gintiere jela. Jela. Some of them are on death sentence. Li tomodo dinegi koto sengado ningi negitimo to gimano timo to. That is one serious thing ki wuogi ngama kamano. I also got joma nyak osedake jela 30-40 years. Gisedake jela ningi gin kijendi koro giti. Iwinjo, when you are talking to this man onie piny machielo, jela kodi kaka is another world. Yes. I got another category mar familiar. For example, ne ularo kata lo. Koro ugoru mu nego kata chiel kum. Koro makute kaka ne unowete kata ngwen ne ugoru kata wadu moto. Oketu kanyo te unowete go. Osetu for life. Koro paro to unjota chiel. Koro paro uneno the self lobcha ne. Koro uneno lobcha koro ngeno kunya konyo. Koro uyuak kan lobcha lo manomiyo etin koro kudoge. Yes. Chike mane wango ni kuritwe koro kiyudo kiwuoyo gi jok makamagi. And the other category mano koro chuna kabisa, and I will give you the letter no anyaka watieki kesha mara yes ayudo joma no sedak jele igni aberio aboro ma gin ose noter kuro kabet ne wigi okbe mate koro ne oter gi tero gi podi tero gi madari koro kado duogi joma ne nigi cases against them no withdraw cases. Koro gina kanyo gidaka jela. I wrote okongeo ni case no segolo. Okongeo ni gidaka nandiko barua ne chunga Bernard maji 11 no wuok e jela. 11 people mano manya, and the letter no podango no manya nyaka kumantie kako na iro kamano ne gidoke miergi. I can remember jomoko ne joge and so forth. So mane momiyo na ang'eyo ni tie gik moko maricho matimre ne joma ber. Joma innocent late nani nyaka watieki to pok watieki momaka kaka kamiti go ne romaka ndalo moko nitiere mane osip na mone nitiere kod yaga na dhi lime kod yaga no mi ayudo osip moko matin magin officers makanyo iro nitiere gima timore nitiere jomoko ma onge makosa moro manotimo to we jela ma ko kata kod yaga kende to gikami wacho ni ren ng'at ma okung'eya ni ondisani en kanye lakini case mano segol kata ng'ama no yalo go no to kata gino no seruchore da kwai ni mairi to dei chando kata mnagi jo media moko bende kache anachiel kuom gi mondo mi magi stories mondo mi tim kendo giwuoge lebende gibi inyo kamera til wach mar mugik jedwa atieko wach ne jo ma jo winjo ni wa bed jo marito chik to maduong' ahinya wene jotendwa thuolo mondo mi ging'adnwa yo mar kwe ma kuma warieyo. Ang'eyo ni chuny lit ni wach BBI, also ng'eyo ni bende mbele ka
wan gi elections jo mang'eny koro wuok e pap ma koro dwaro and yudhe waseneno ka gore moko tho. Kwayo jopiny ni waritru chike, wami jotendwa thuolo, to jotendwa go bende watamgi ka giterowa kama ok onego gitero, mondo wamigi yo maler ma ginyalo telonwa. Mae gima kwatimo to wadhi bedo oganda motegno ahinya, kendo oganda ma ji diher. Atieko kawacho ni ung'eyo the struggle ma Kenya kaka mwae, to useng'eyo ni 40 years mane joyahudi wuothogo, wakoro wakadho wan bende wan e 40 years, to chung'wa maber, kik wabed gi tim moro manyalo miyo chung'wa maber ma oganda koro chungo sani, ma Raila Amolo Odinga chungo sani, kik wakete mondo kier. To kwambolore, kwalemo, kendo kwatimo giwa gi luor mo ni ogendni te luor mondo wadhi nyime. 10 seconds court ruling macha nogolo ni chike manogol mag security kanda ok gin kare. Oyiene dhano chokore, oyiene dhano wuotho maonge mask koso. Court ruling nyocha iso court moro case moro ma nyocha court ruling owacho ni gini mane president 30 seconds, but negin 30 seconds. Kwa ng'iyo ngima ma dhano gi tuo, Yes. to wan nyaka waritre, and therefore Walo as much as okay. ni court ne ogeng'o kata tamore ni gigo chike konego waluw, Yes. to ritruok mar ngima dhano en mara individual, En mari wuon manyakiriti. en mara awuon manyaka riti, en mari jawinjowa manena ka wuoyo kani. Yes. Ni nyaka waritre, Erokamano. Nyaka watieki. nyaka waritre. Watieki. Nyaka waritre. Nyaka chope gik machero ni Nyaka waritre. chendo mari mar Rameny County. Eh. Ageni weche pod thoth mokalo manyaka bwago e mbaka chieng' machielo. Atieko gi ngero ni eri kama ne migosi Saudi oganda loso godo weche geke mag siasa. Apoyo samoro kogoga igono, tinyaneno kong'i kama erimo moro wang'e, to piny obage, makumo nyalo dhi onge. Jomong'e dwar wacho ni sechego emikawo tong', to kibaye godo, tichuoye gono mokier. To kichako ng'wech, ni wuotho ni dhi ire, to nyalo chich mochak ng'wech mondo mi odhiyo. Chalo ka gima apoyo ling'i gono. Isekawo ID mari, mabro bedo kipande mari, mondo ichuoye godo mabor, koro ibro chako wuoth ni dhi, Raila no okalo chon, to apoyo yombe gono.